Obuya. Bishop George kachiel kod Elder Moses winjo kaka jowetewa ma Kisumu kata jowetewa ma Kisumu loso kendo giwacho ahinya Archbishop Philip wacho gimoro ka ni samoro ka ji wuoyo kata kidwaro kwe mar piny to ang' ne wach ni nikech ng'acha nodhi leme kanisa gi Elder George Elder Moses chali noweye gimore momiyo koro Elder Moses wuoyo machalo kamano kanodhi olemo Elejo Maria korgi Bishop George chali noweye gimoro gik machalo kamagi dipone kanisa osebedo ng'ala makoro en onge ler moro ma ji nyalo neno kuom ji neno mane Samoro itiyo kode goganda ma ok ni en wuone makoro duonde chiwo yo munjo bed ni jopiny luwo. Yes, Elder Moses. Moses, yes. Erokamano ahinya wadwa George. Aparo ni gima wanyalo wacho madieri ni seche moko wan kaka jotich ruoth watero kiwango wadhi piny seche moko ma wanyorre kuom josiasa ma seche moko kendo wachalo ka gima koro respect monego beni miyowa kendo dok piny. To akwayo ni wan kaka jotich ruoth wang'e ni wir ma Nyasaye owirowa en wir ma special makaber to josiasa go gine monego beni gibiro irwa mondo gikwa lam mondo walam negi to ok nwane mwadhir gi sate miyo koro seche moko luor koro dok piny. Mane kiwango mar jotich ruoth. To kiwango mar jotelo gima chako go kendo madwa chaka wacho ni wang'e ni ng'ama Nyasaye owiro ne otelo kendo luongo jing Nyasaye en ng'ama nyaka miduong' makata ne luor kata ni bedi jatelo machal nade to nyaka ing'e ni jatich ruoth ma Nyasaye owiro nyaka miluor. To mogik ma nyalo wacho en gimoro malichie moloyo ni sani kinosomo muma wadak e ndalo giko wan e ndalo giko kendo iwacho ni era mar osiepe biro dok chien kendo yudo kata kiweyo weche mag jotelo kata mane family ji lawre gi betini koro mano kwaneno mago to wang'eyo ni warruok uchigni chopo. To koro gimonego bed ni watimo ahinya kaka wan jokanisa sana leaders onego bed ni walemo kata mana sani akere keke ma wantieni gimonego bed ni watimo mogik en lemo makaber ka jokanisa nyalo wacho ni wadwa ni walem odiochieng' makama ne piny mar Kenya mondo mi Nyasaye omiwa ne direction nyalo bedo maber moloyo. Bishop George. Yes.